Nyakore moge jong machiegni network marwa mokwongo kinyi makawuono kama dwa twak otudore kod nok yedhe chanjo e pacho kae. Gino manyaka sani koro osemiyo nyithindo matindo mago mayoma minyuolo pile ka pile pacho kae. Moko kuomgi ahinya te counties moko 10 e pacho kae oserem yudo chanjo monego bed ni giyudo. Wang'eyo ni kinde ka kinde e piny Kenya kae nitiere chanjo monego bed ni imiyo nyathi e odiochieng' ma wanyalo wacho ni seche kata dakika tok kosenyuole to onego bed ni imiyo nyathi chanjo makamano. Kata kamano chanjo makamago wasebedo kwaneno nok margi e moko kuom counties ma pacho kae. Ka counties nitiere counties 10 kama chanjo makamano osebedo kod nok magik. Mano county ma Baringo, county ma Elgeyo Marakwet, Nyamira, Kilifi, Siaya kaachiel kod Migori. Moko kuom counties ma osebedo kod nok mag chanjo mimiyo nyithindo manitiere buo higni 5. Gino manyaka sani iwacho ni nyalo keto ngima nyithindo go kama ng'aw kalore ni ginyalo gamo tuoche mopogore opogore kendo nyalo ting'o malo kwan mag nyithindo mawito ngimagi kapok gichopo higni 5. Kata kamano sirikal ma pacho kae oseyango ni nitiere omenda madiroma bilion 1.25 mibobed kiketo tenge kata moseket tenge mibobed kitiyo godo e kelo chanjo e pacho kae mano e chaka dwe mar 6 mano mahigani. Kata kamano nyathi kokoso yudo chanjo e samo nego bed no yude mano nyalo hinyo ngima nyathi e yo machalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod daktari mano Dr. Jerry Okelo odwa lero nani koso yudo chanjo makamago nyalo hinyo ngima nyathi e yo machalo nade. Tang'o monego bed ni timo mar konyo kata reso ngima nyithindo mar mondo mi kik giyuda tuoche kata kik gigam tuoche minyalo geng'a kaluore kod chanjo mimiyo nyithindo mopogore opogore e pacho kae. Oyawre Dr. Jerry ichiwo nade kinyi makawuono? Oyawre nya Joyce, achiwo maber. Erokamano mang'eny kuom luonga kawuono kendo mondo wawuo wach chanjo. Chanjo en gima nochakore chon to osebedo katayo Kenya kendo wach mar thieth kata health mar Kenya ka wan gi gima miluongo ni preventive measures. The preventive measures fall under primary health care. To chanjo en achiel kuom preventive measures ma serikal kata oganda osemako matek momiyo okonyowa kabisa. Inyalo paro ndalo moko mane wan gi wach polio mane wawacho kick polio out of Kenya. Ndalogo kata king'iyo sani to ng'ol mang'eny sani onge. Mikelo kod tuo mar polio sani onge. Koro iyudo ni gigi gin gik ma kaponi owe to tuo cha nyalo duogo. Kidhi e pinje maoko kata mana machiegni kodwa kaka Tanzania to iyudo ni pod jomong'ol ng'eny ahinya. Kata nyithindo ma pod ng'ol ng'eny ahinya. Niwach nok gikawo atua maduong' kata maber mar tieko wach polio ni. To polio ni wakike out of Kenya kendo ineno kapono fwenye kamoro to waringo kode matek to make sure ni polio ni nyithindo yudo chanjo kendo wakik polio out of Kenya. Koro sani wang'e maber ni kaponi nyithindo ko yudo chanjo gi to tuoche gi dhi duogo. Tuo kaka polio en tuo ma komako ng'ato to kelo ne nyathi ng'ol. To nyalo mako nyathi matin ma wawacho ni chakre nyuole nyaka higni 3. Koro iyudo ni ka indi kaponi ok oyude e yo makare to nyathini nigi risk mang'eny mar yudo tuo ni. To gini en tuo ma kochako ting'eni en tuo ma landore mapiyo. Koro onego bed ni wang'iyo matut ni to waketo wiwa kanye seche ma koro wayudo ni ok wayud vaccines kendo nyithindo ok nyal yudo vaccines. Iwacho kanyo makare ni tuo iwachako kod tuo mar polio ka ranyisi ni ka chanjo mare onge yo makare onyalo mako nyithindo ma wanyalo wacho ni from 0 age to higni 3 kata mana 5 nyaka mana 5 nikech anoga ni kinde mang'eny kichiwo chanjo makamago timanyo nyithindo mantiere buo higni 5 emonego bed ni miyo emonego bed ni miyo. Koro iyudo ni tuo kaka mar polio ni en tuo ma vaccine mare imiyo gi ka gidonjo jumbe 6 to seche moko iminyalo migi kata 7 kata 3. To kaponi ok giyudo mano gima waluongo ni missed opportunity. Kaponi ok giyudo to nyithindo gi nigi high risk mar yudo polio. Kata kwa wewe wach polio to wan gi tuoche mopogore opogore ma nyaka mi nyithindo vaccines. Mokwongo ka nyathi onyuol
nitie vaccine mimiye mar TB ma oluongo ni BCG. En ichuoye kata king'iyo tiyudo ka ji nigi mbala e badgi. To vaccine ni en vaccine monego bed ni kaber timiyo ng'ato ndalo 5 ok onego bed ni kalo. Bang' kosenyuol nyathi. Bang' kosenyuol nyathi. Kokalo to pod inyalo miye amiya to koro dende ok dhi tugore maber kata wach ni reaction gi dho ngere ok dhi bedo gi reaction maber madhi miye obedo gi full immunity monego bed no bedo go. Koro yudo ni inyalo miye kata kosechopo higni 10 lakini ok odhi react maber moloyo kaka onego bed no react komiye konyuole kasto ka ndalo 5 pok okalo. Mano mokwongo. Wang'e ni chanjo mokwongo no mano ma imiyo nyathi kinde ma wanyalo wacho ni nyathi onyuoli to koro seche moko daktari mar nyithindo kata pediatrician obiro neno nyathi kinde mang'eny gipenjo ga ka nyathi oseyudo chanjo ma kamano. Mano chanjo mar BCG. Men achiel kuom chanjo masani koro nitiere ma olale pacho kae kata nitiere nok mar gie pacho kae. Nyathini iwacho ni kata obedo ni koko miyo odiochieng' mokwongo monyuole nitiere kod thuolo mar ndalo 5 kata thuolo mar ndalo wanyalo wacho ni bang' mano mar mondo miyo miye. Ute thieth moko wacho ga ni koko mi nyathino chanjo no at birth to nyathi nyalo bed ni miye bang' juma achiel kosenyuol nyathino mwanyalo wacho ni en ndalo 5 kata kamano kata ndalo 5 kaka iwacho. Kata kamano wang'e ni chanjo mar BCG ojabedo ga gi mbala moro mowe lwet ji. Tiyudo ni jomoko onge godo to nomiye chanjo ma kamano. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni reaction nokotimore maber. Ng'eni seche ma yudo mbala cha to nyiso ni ng'eni gima kaka chanjo tiyo iketo kute kata mana gimo los machalo kudni no ma mondo kel reaction e dendi mondo ibed gi antibodies gik molongo ni antibodies roteke mag del ma kaponi tuo makoro ma kawaida no biro to roteke mag del ni dhaw kodgi. Koro ng'eni magi roteke mag del ni gin gik ma donje dendi to budho. Koro ng'eni reaction cha emo wacho ni mage ma loso roteke mag del. Koro kaponi mbala cha ok owuok to nyiso ni roteke mag del nokolosore maber ma seche moko inyalo nuoyi kata. Gima wang'eyo ni kaponi iyudo BCG no to BCG nyalo ber kiyude kuom ndalo 5 kosenyuoli to kikal ndalo 5. Onyalo kata kalo ndalo 5 to inyalo miyi kata mana odiochieng' machielo. Lakini roteke mag del ok dhi losore mang'eny maber madwarore kaka onego bed nolosore ndalo 5 gi. Niwach ndalo 5 mokwongo gi emolosore maber moloyo kokalo ndalo 5. Koro wawacho ni the best time en ni imiye kind chieng' monyuole to ndalo 5 kik kal. Wang'e ni chanjo ni mar BCG okonyo nyithinde e yo machalo nade to nyithindo ma ok oyude ngimagi nitiere kama ng'aw mar gamo tuoche kaka magi. Kaponi ok iyudo chanjo mar BCG manyiso ni onge roteke mag del mag TB. Ma kaponi to TB wang'eyo ni en tuo ma nyalo yudore kata ka kiyudo ka ji obed kuonde mofundore seche moko ka ji ng'eny kamoro to nyithindo nyalo yude yo mayot. Kaponi giyudo tuo mar TB ng'eni moro cha waluonge ni live vaccine lakini ok en makelo tuo lakini oloso roteke mag del. Koro kiyudo tuo ma koro inyi to nyalo kelo tho e yo mayot. Kata kamano bende ang'e ni riwruok mar lakteche mago mag nyithindo nyaka sani bende ginyiso sirikal mar mondo mi otemane mateka mar mondo mi otieka noka mag chanjo manitiere e pacho kae ahinya to mokwako ute thieth mayudore e gwenge mopogore opogore pacho kae. Asenyisi ni moko kuom counties manitiere kod nok mar chanjo tingo county ma Baringo, Elgeyo Marakwet, Siaya, Kilifi kaachiel kod Migori. Mago mana moko kuom counties manitiere nok mar chanjo. Nyaka sani kwanyalo mana neno moko kuom graphics mago motudore kod milome mane riwruok mago mag lakteche mag nyithindo wacho. Nyaka sani koro giwacho kanyo kotudore kod nok mar chanjo. Giwacho ka ni nyithindo manyalo yudo midhiero gin 1.6 million, mine manyalo yudo midhiero gin 1.7 million, nyiri manyalo yudo midhiero gin 750,000. Mano ote mag lakteche nyithindo kotudore kod nok mar chanjo. Wantiere kod dwach lakteche mag nyithindo. Giwacho ni sirikal olos budget makojolo mar kelo resruok. Sirikal omedo omenda ne nyiewo yedhe mag chanjo. Giwacho kanyo ne sirikal oneni orit ratich nyithindo. Sirikal oti kod UNICEF kaachiel kod Gavi e kelo yedhe chanjo thurka.
Aya, ler ma mowuok ka migawo mar thieth. Migawo mar thieth korka korgi bende ne giwacho ka ni en adiera ni nitiere nok mar chanjo. En gino maber ni giwuok e lela ka giwacho ni nok to nitiere. Giwacho ni chanjo mag polio koda ang'iew nyalo rumo e dweche 2. Chanjo mar malaria kaachiel kod HPV biro rumo e dweche 6. Aya, okenge mag migawo mar thieth osekawo koluwore kod nok mar chanjo. Giwacho ni sirikal ochako keyo yedhe chanjo. Onge nyathi madhi rem yudo chanjo. Sirikal tudore kod UNICEF e kelo yedhe chanjo pacho ka. Ka bende okenge moko ma migawo mar thieth osewacho ni bilion 1.25 oket ne medo yedhe chanjo e pacho ka. Yedhe go dhi donjo e chak dwe mar 6 mano ma higa ni e pacho ka mar mondo mi odina mano bugo mar nok mar chanjo mosebedo ka nenore e dweche mang'eny e pacho ka ka joma mine dhi e ute thieth to giyuda chanjo moramora ma ginyalo miyo nyathi. Ang'eni wachako kod chanjo no mar BCG monego bed ni miyo nyathi. Kopogore kod chanjo mar BCG imiyo nyathi e kinde ma koko nyuol nyathi. Gin chanjo kata koluwore kod immunization schedule ma pacho ka gin chanjo kaka magi kendo monego bed ni miyo nyathi monego bed ni konye e kedo kod gamo tuoche mopogore opogore kochakore nyuol mar nyathi nyako chop higni 5. Wawacho mokwongo kanyo ni nitie chanjo mokwongo ma en BCG ma inyalo imiyo nyathi konyuole. To seche moko be imiyo birth polio. Birth polio manyiso ni kaponi ong'e ni polio en tuo malandore sechego tinyalo migi birth polio. To mar 2 bang' jumbe 6 kosenyuol nyathi to ichak iluongo min nyathi to kelo nyathi osiptal mondo miye nitie pertussis kata diphtheria gimakore nitie momakore kaso nitie polio be michaki medego nitie mar pneumonia be michaki miye manyiso ni bang' jumbe 6 inyalo chuo nyathi sindan 3. To ichaki luongo bang' jumbe 2 kendo mama ni chak duogo kendo kelo nyathi to nyathi ni chak imiyo kendo mano miye mar 3 mano miye ka ichaki mede kendo machielo manyiso ni koro imiye booster. Tibo chaki luongi kendo mar 3. Koro nitie booster moyudo diriyo e chanjo mar 2 mano wawacho ka 3 mano wawacho ka. Bang' mano to koro wadhi nyaka dweche 6. Dweche 6 kanyo to inyalo miye vitamin A. To vitamin A ma en gima boost nyathi mondo yud vitamins ma oonge godo. To inyalo miye measles. Measles vaccine en ni koro ka in dweche 6 to seche moko wang'iyo ni iyudo ni nitie outbreak moro. To ka outbreak nitie to dweche 6 kanyo nyaka migi measles. To kapo ni onge to ginyalo chikore nyaka dwe mar 9. Dwe mar 9 manyiso ma koro 9 months inyalo miye ichuoye measles. To kanyo be kaponi noko yudo vitamin A binyalo chak imiye. Measles ni binyalo chak nuo kosetieko dweche 6 kendo bang' dweche 9 mokwongo ka. Kodi inyalo chak mede measles kata booster. Niwach wayudo ni measles en tuo malandore mapiyo piyo. Gimoluongo ni pandemic entie. To kaponi okomigi chanjo gi tuoche gi komakogi to dhi react mang'eny moloyo kanomigi. Niwach ok wawach ni koro ng'ato ok nyal yudo. Ng'ato to yudo, nyathi nyalo yudo tuoche gi. Lakini niwach nomigi chanjo, yudo ni roteke mag del noselosore, koro kedo gi tuoche gi, koro ok mi nyithindo gi severe symptoms. Severe symptoms manyiso ni koro ranyisi ka ok bed mothulore malo maloyo kaka nonego kaka nyathi manomi omi chanjo. Iwacho kanyo ni ka opogore kod chanjo mano mar BCG monego bed ni miyo nyathi e kinde ma onyuol nyathi to kolewa ahinya to bang' ndalo 5 bang' kosenyuol nyathine. To ang'e ni kinde ka kinde ma miyo okawo nyathine kotere klinik kacha. Bang' kisetero nyathi kata kwatiyo kod ranyisi ni bang' jumbe 6 kisenyuolo nyathine ojandika dwe machielo kata tarik machielo monego bed ni duoko nyathine mar mondo mi omiye chanjo makamano. Kwatiyo kod ranyisi wantiere kod chanjo no mano mar rotavirus vaccine monego bed ni miyo nyathi e kind ang'en ni dweche 6 ndalo jumbe 6 kata jumbe 10 bang' nyuol mar nyathine. Kapo ni miyo
okoso tero nyathine od thieth mar mondo mi oyud chanjo makamane wang' sa kata udhi od thieth to yudo ka nitiere nok mar chanjo matiende ni ok omi nyathino chanjo. Bende nitiere thuolo ma nyathini pod inyalo mi godo chanjo ni mar mondo mi tuoche manigeng'o kod chanjo ni kik miye kose kalo to koro okalakala kopogore kod chanjo mar BCG cha. Inyalo miye niwach iyudo ni nyithindo gi ok ni gimomiyo waweyo ndalo ma kata wach ni dweche wige kata mana 4 kata mana 6 wachako miye manyiso ni waweyo nyathi mondo obed mategno matin. Seche moko nitie vaccines ma komigi kapod gitindo ahinya to nyalo hinyogi. Koro imiye thuolo mondo dong mondo kaponi seche ma koro chopo ni inyalo miye yedhegi to komis mangiso ni kokomiye to nosekalo age manonego bene oyudo mangiso ni dende osebedo maber tinyalo miye kendo badai. En mana ni kochopo kakoro dende osebedo makoro ni notegno matin to reaction mar vaccine cha ok dhi bedo maber moloyo kaka onego bed ni miye ndalo manokalo cha. Mangiso ni ber kimiye on time. Nyithindo mang'eny wang'eni kata kochepo jumbe 6 to pod dendgi pod yom to lakini vaccine gi kata kodonje dendgi to ginyalo handle. Ing'e maber ni seche moko vaccine ni kata komi nyathi to nyathi nyalo bedo gi liet, nyathi bedo ochapore. Koro wamiyogi thuolo mondo dendgi obed motegno niwach ok inyal dhi chuoyo nyathi monyuol vaccine mar kata mana wach kata ni gine polio kata kidwa miye polio kata kidwa miye mar pertussis nyalo kelo ne liet mang'eny manyalo hinye. Be ma dwa kela penjo mo nikech wang'e ni chanjo makamago bed kata kaka mano ma ichwa ahinya to mano mar pneumococcal vaccine ma imiyo nyithindo kaachiel kod mamoko ma ichwoyo nyithindo obed mano mar hepatitis B kaachiel kod mano mar pneumococcal gikelo ga liet ne nyathi to bende iyudo ni ka nyithindo matindo go ka ok omigi mago miluongo ni baby friendly vaccine ka chuogi mana ma kawaida gi iyudo ka nyathi bende bedo malit. Ang'o momiyo magi timore? Iyudo ka nyathi koro kisetere e osiptal kuduogo entiere kod liet bamne kuma nochuo kanyo bende iyudo ka lit. Ang'o makelo magi? Nitie gimiluongo ni inflammation. To vaccines gi wang'e ni nitie live vaccines to nitie dead vaccines. Live vaccines gin ngima lakini ogolnegi teko mar hinyo ng'ato. Koro seche ma ochuoyi chal ka gima dendi oyudo tuocha. Koro roteke mag del mawuok dhi kedo gi vaccine ni. Seche ma gikedo gi vaccine ni, mano e gima kata ka kituo to kelo chandruok mar liet gi del maremo. Koro seche ma ochuoyi vaccine cha to dendi be dhi nyuolo roteke mag del ma dhi kedo gi vaccine. To seche ma kedo no dhi mbele to liet cha dhi biro ma koro kelo fever to kendo hinyruok kata lit mar del be dhi bedo niwach otiyo mana kaka di koro kute ma real infection odonjo e dendi. Atano ka bende nitiere iwacho ni nitiere chanjo no mano mar measles kaachiel kod vitamin E minyalo mi nyathi ka ochopo dweche 6. Bang' dweche 6 tok nyuol mare to itere osiptal ichuoye chanjo mano mar measles kaachiel kod vitamin E ma nyalo bedo ni jiwo mana roteke mag del. Kata kamano wayudo ni nitiere nyithindo moko ma seche moko no mi chanjo mar measles to kinde ma nitiere landruok mar tuo mar measles to bende tuo no chako makogi. Chances nitiere ga kanye? Chances ni malo kose chances ni piny ki nyathi mano yudo chanjo to measles omake to nyathi mok no yudo chanjo to measles bende omake. Measles en tuo ma okonego beni wakawe yo matugo niwach en tuo ma komaki kaponi nok yudo chanjo kata ka nyathi nok oyudo chanjo to en tuo manyalo kelo kata mana tho mar nyathi. Chanjo okongiso ni ok ibi yudo tuo ni. Nyathi nyaka yud tuo ni. Wach yudo jomoko biro kata osiptal to wacho ni nyathina no yudo chanjo ok nyal bedo gi measles. Lakini an kaka daktari ka ng'iyo to neno ni nyathini gima chande to nyalo bedo measles. En ni koro roteke mag del cha yudo ka koro antibodies manwa wacho ka osebedo e dend nyathi ma koro kata ka tuo cha odonjo to reaction mare ok dhi bedo mang'eny maloyo kaka do yud nyathi ma ok yudo chanjo. Niwach roteke mag del nosenyuol e dendi ma seche ma moro ni odonjo to gichako kedo kapok ni moro ni kapok otero nyathi matek. Koro
ber ka nyathi oyudo chanjo mar measles kata mana mar tuo moro amora ma kepi gi makoro waketo mar kepi schedule gi mondo kik seche ma tuoche gi odonjo to reaction margi ok bed mang'eny ma mondo hin nyathi kata mondo kel midhiero kata mar tho. E kinde mane sirikal ogolo milome margi bende ne giwacho kanyo ni nitiere chanjo moko ma biro bedo ka rumo, kata kamano nyaka sani koro wang'e ni nitiere chanjo mano mar BCG, oral polio kaachiel kod measles rubella magin mago ma biro bedo ka e kin thuolo mar dweche 2 mabiro. Chanjo ma kamago wabo bedo kod nok mar chanjo ma kamage pacho kae. Kata kamano nitiere chanjo moko ma oting'o mano mar malaria, HPV kaachiel kod rotavirus kod pneumococcal manyalo rumo e kind thuolo mar dweche 6 kata mano mar dweche 3 mabiro, kind 3 to 6 months. Chanjo ma kamano bi bedo e pacho kae. Kata kamano ang'e joma mine e kinde ma koro giwinjo wach ma kamae nyalo kelo negi midhiero moro amora, nyalo kelo negi to kopogore kod yudo chanjo bende nitiere kaka joma mine nyalo rito nyithindgi mar mondo mi kik gigam tuoche ma kamagi. Kose chanjo no kende e yath mar geng'o tuoche ma kamago? Tuoche ma watemo geng'o gi vaccines gi gin tuoche ma landore mapiyo, ng'enygi landore mapiyo, kendo ing'e ni nyithindo ni ei pacho to moko dhi e sikul, manyiso ni moko gin airborne, ma ok inyal wacho ni ng'ama miyo nyalo geng'o e yo moro amora. Kapo ni nyithindo moko dhi sikul to yudo tuoche gi to chako duogo e ot, nyathi matin cha be nyalo yude. Koro magi gin gik ma ok onego bed ni kata sirikal nyisowa ni dhi rumo. Onego bed ni ne gise go plan ma ging'eyo kaka onego bed ni giyudo gigi kapod midhiero ni omakowa. Polio en tuo ma wang'eyo maber ni kapo ni polio omako ng'ato to ng'ol moro nyalo wuoke. To polio gi gin tuoche ma wasekedo godo kendo wachako kedo godo chon. Ka koro wachopo sani ma koro ni wadwa chako ketho kedo man wachako chon, koro wachako kethe kendo waneno kwa dhi marach. To ng'ama miyo ok nyal bedo gi uwezo, mana wanyalo wacho ni onego bed ni giketo ler mang'eny seche ma gi dil gi nyathi, giluoko nyathi, to gibe kata pi ma gitiyo godo be onego ma gimiyo nyathi kata ma gibe gitiyo godo onego bed ni bedo maler. To wiwa wil ni joma miyo gi be seche moko seche ma gidhi e klinik kapok giyudo nyathini be onego bed ni ichuo gi kata mana vaccines moko. Nwach wang'e ni nyithindo kapok ochopo higni 5 ok wamigi ga tetanus. Ok wamigi niwach wang'e ni miyo mamani nosechuo to antibodies manolosore e del miyoni ema koro nyathi nonyuol go. To gigi budho nyaka higni 5 e dend nyathi eka rum. Koro wachako chuoyo tetanus mana ka nyathi ohinyore mbele kucha. Bang' higni 5? Bang' higni 5. Koro yudo ni sani kapo ni mamani nok oyudo tetanus to nyathini be onyuol ka. Nyathini kare ok obedo exposed, koro onge gi antibodies mag tetanus. Ok ine ka koro wayudo shida ka indi niwach nyathini nyalo yudo tetanus e yo mayot. Koro mago gin gik monego bed ni sirikal tiyo matek niwach primary health care kwang'iyo prevention en the most important part. To kapo ni ok wa prevent wadhi yudo shida mang'eny mbele ka. To milome mane lakteche ma nyithindo chiwo wacho ni kaluwore kod nok mar chanje pacho kae nitiere joma mine bende ma biro bedo ka hinyore, joma mine milionde ma bende biro bedo ka hinyore kaluwore kod nok mar chanjo ni. Bende timo maber ikelo wachno mar koso miyo joma mine mapek chanjo mar tetanus e kinde ma gipek mar mondo mi ogeng'a, mar mondo mi nyathi bende kik bi yud tetanus kapok ochopo higni 5 kadhi malo. Chanjo mar tetanus ni joma mine onego bed ni yudo gi nyadidi e kinde ma opek, onego bed ni chuoe doses adi e kinde ma opek mar mondo mi oket antibodies ma odhi paso ne nyathi obed matek kata obed gi teko mang'eny mondo nyathine e kinde mosenyuole en bende koro bed ni dende ge nitiere kod roteke manyalo konyo e kedo kod tuono mar tetanus. Lure gi odichieng kata pregnancy mari, nitie jok ma wacho ni first pregnancy, jok ma koka oango yudo ich. Ka gidhi e klinik onego bed ni ichuo gi at least 2 kapok ginyuol. Nitie osiptende moko kata jomoko ma school of thoughts ma wacho ni onego bed ni ichuo gi kata 3. Manyiso ni within ndalo ma odhi e klinik kata dweche 9 gi onego bed ni ipogo gi e yo maber mondo omigi thuolo kaka inyalo
migi diriyo kata didek. To bang' mano, mano pregnancy mokwongo. To mar ariyo, to koro imeda koro waluongo ni booster. Koro ok chuoyi diriyo kata ok chuoyi didek. Mano ich mar ariyo. Ich mar ariyo. Koro en ichuoyi achuoya dichiel. Niwach yudo ni ka moko ka ne pod nitie dendi, koro magi ema thuolo moko gi malo mondo otimre nade dendi otugre maber. Mar adek be wachak wamiyi mana booster. Koro kwa miyi ding'wen to koro watieko. Koro wacho ni life mari in gi roteke mag del moromo. Makata kiyudo nyathi moro amora kendo to inyalo mana. Ang'e ni penjo mada penji ni bende ang'e ni jomoko bende nyalo bedo ni penjo ma kama ringe wigi nikech wang'e ni sani nitiere gigo miwacho kanyo ni gin yore mag komo nyuol. Chanjo gi onego bed ni miye interval maromo nade kalore ni wacho ni e pregnancy mokwongo kata ich mokwongo miyo ni inyalo mi chanjo mag tetanus 2 doses matiende ni miya achiel kasto mar ariyo imiye booster. Seche moko kama mama kamano wach ni onyuol e higa ni mar 2024 kendo chako nyuol higa machielo mar 2025 podi bo chuoe chanjo machielo mar tetanus koseoyo nikech iyudo ni nitiere mine moko wati kod ranyisi ni nonyuol kata higa mar 2007 to bet kuom thuolo kata mar higni 10 koko yudo nyathi mar ariyo bende pod ibiro chuoe mana dos achiel kosing'iyo spacing ma miyo oweyo kapok ochuoe chanjo makama. Kidhi e clinic to ipenji nitie kata bugno nitie kama indiko ni nyathi mokwongo ni nyuolo higa mane indiko kanyo kaza nyathi mar ariyo nyuolo higa mane. Koro mano miyo daktari kata ng'ama miyi thieth mondo ng'e ni to higni gi osebudho adi. Kobudho ahinya kata bang' higni 7 to mano inyalo chuoyi kata diriyo kendo. Niwach yudo ni koro roteke mag del manoselosore mokwongo ka osedok piny kabisa. Inyalo miyi kata diriyo. To kaponi in ng'ama kata wachni higa ni yudo ich kendo bang' higni 2 kendo chaki kata higa achiel chaki yudo machielo imiya kawaida mar mokwongo cha imiyi 2 go ich mar ariyo ichaki medi mana achiel. Koro kosetieko bo ng'eni wamiyi a total of 4 doses to koro wang'e ni in koro in gi lifelong immunity. Wach booster cha koro seromi. Matene ni gin doses 4 kende mag tetanus ma ng'ama miyo nego bed ni yude ngimane e kinde ma pod en e stage mar nyuol kose. Kaponi ochuoyi 2 e nyuol mokwongo to gibedo 4. Kaponi ochuoyi 3 to gibedo 5. Haya nyakwara Mugejo ageno ni winjo kanyo makare kaka Dr. Jerry lero kotudore koda chanjo ma imiyo joma mine mapek achiel kod nyithindo matindo masani koro wanoni nitiere noka mag chanjo mag gi e pacho kae. Kata kamano nitiere chanjo moro kae miluongo ni yellow fever vaccine ma bende ojami nyithindo. Kata kamano chanjo makamano okane kithoro mi nyithindo ahinya nikech ang'o kaloni ni kata in bende nyalo bedo ni nitiere nok mare pacho kae to kinde mang'eny ok wawinj ka ilose ahinya. Ilose mana mago mag BCG wantiere kanyo kod rotavirus, DTP, mano ma kachiel kod pneumococcal kod mano mar measles. Chanjo ni mar yellow fever bende ochuno no mi nyathi kose. En sani koro en KP vaccines kad en KP schedule en mani koro ng'ato nyalo penjo ni KP schedule no. KP ni en ratiro mar kata wacho ni kaka wawacho ni onego bed ni miyo ng'ato chanjo chakre nyuole nyaka chieng' ma koro tieko chanjo kaka onego bed ni oluwo procedure monego bed ni oluwo gi ndalo monego bed ni miyego. Koro schedule ni en schedule mar mimiyo godo nyathi vaccine ema koro waluongo ni KP. To yellow fever kodok yellow fever en vaccine ma wamiyo ga kata joma dongo kadwa dhi wuoth en iwuoye kode mana seche mimako passport makoro idwa dhi wuoth tim ipenjo ni yellow fever wanyalo yudo kanye. En tuo ma yellow fever en tuo ma yudo nok landre Kenya mangima kamoro amora. Nitie kuonde ma entie to nitie kuonde ma onge. Kiwacho ni nitiere kuonde ma entie gi kuonde mage ma othoro bede mang'eny ahinya to kuonde mage ma onge. Kaka eastern areas Isiolo gere kuonde ma wang'e ni but border mar Ethiopia kanyo ong'eny ahinya to kiduogo kata central koni kata mana Nyanza kocha ok ong'eny ahinya. Koro yudo ni jok ma kata eastern kata ginene yo kuonde maluongo go ema nyalo yudo yellow fever yo mayot niwach gine ma gin gi area ma wacho ni en pandemic. Koro seche ma midwa miyo yellow fever to wa concentrate gi kono sana moloyo kuonde mopogore. Chalo malaria
iyudo ni malaria kata mana western Nyanza areas ong'eny maloyo kata mana central Nairobi kaindi. Koro iyudo ni kidwa chuo malaria to ok nyal ng'i koni ahinya, ikuongo ing'iyo kocha ahinya. Koro ing'e ni seche moko wapogo kaluwore gi need mar oganda. Yellow fever en gima endemic, manyiso ni en tuo malandore higa mangima. Ma higa luoro to moro cha be chak luoro duogo luoro kapod entie. Manyiso ni onego bed ni imiyo ji kata jok mantie areas mwaluongo go onego bed ni imiyogi nyithindo gi imiyo chanjo. To seche ma koro onge chandruok dhi wuok. Mana kaka wacho chandruok ma tuoche madhi biro ka onge vaccines ma nyithindo yudo. Aneno ka janeno marwa moro penja ka ni yellow fever ni ta ang'ene an nyathina ok nomi chanjo mar yellow fever. To bende ka nyathi oyudo tuono gin ranyisi kaka mage manyalo bedo? Ranyisi ma nyathi nyalo yudo kata ng'ama duong' nyalo yudo en ni koro nyalo yudo liet moro, winjo ka nitie nying fever kanyo. Nitie liet moro madhi biro kata wich bar moro madhi bedo e iye. To chutho to yudo ni nitie dendi kata dend ng'ato kata king'iyo tong wang' ng'ato dhi lokore maratong', manyiso ni obedo gi some yellowness ei dende. Mano en achiel kuom ranyisi ma kapo ni ng'ato nigodo to onego bed ni dhi osiptal mondo ong'i. Nyalo poge gi tuoche mopogore opogore, onyalo bedo gi hepatitis, nitie tuoche ma nyalo kelo ratong' mar del be, lakini yellow fever be en achiel kuomgi. En achiel kuom moko kuom chanjo monego bed ni chiwo. Kata kamano ang'e ni chanjo no mar yellow fever ka bet onego bed ni miyo nyathi ka en dweche 9 bang' kosenyuol mare. En bende kiwacho ni en tuo mabiro to nyalo biro ni en higa ni higa machielo. Ichiwe dos achiel kende kose en bende nitiere koda tieng'a mag doses ma ng'ato onego bed ni yudo, mano mar tuono mar yellow fever, mar mondo mi koro wach ni koro roteke mag del koro nitiere kare ma ok onyal gamo tuo ma kama. Kuom nyithindo matindo to ber kitiwe mana dichiel, mana kaka joma dongo. Inyalo komi yellow fever tinyalo tiyo kata mana higni 7 kata mana 10 kapok ichaki doke moro. To kochuoyi diriyo to koro en vaccine ma koro yudo chutho. Kuom nyithindo matindo to wanyalo wacho ni imiye mana dichiel. Ok lu kode tienge kaka moko kaka pertussis gi diphtheria giri. Atang'o momiyo insist ga ni ng'ato ka dwa dhi wuotho e pinje ma ok ipenji ka iseyudo chanjo mar yellow fever kendo ang'e ni nitiere kad moro mimiyo ga ji mayango ni iyudo chanjo ma kama. Ang'o momiyo sirikal kata joma dhi e pinje ma ok ing'iso ga ni nyaka ibed abeda kod ni iseyudo chanjo ma kama? Niwach nitie pinje ma kidhiye tinyalo ok gidwa ni mondo ikelne gi tuoni. Niwach ing'e ni tuoni kalo kuom donjo e remo, to kapo ni suna moro chako kai nyalo miyo ng'at machielo kocha. Koro ok gidwa ni mondo giland korgi, niwach korgi giyudo ni onge yellow fever ma kionge godo to ok giyie ni mondo idonji. To kata sirikal marwa be chungo jomoko mawuok kuonde ma yellow fever ng'enye mondo kik gidonj kanye, kik gidonj e pinywa ni kapo ni ginyalo kelo nwa tuono. Koro mano en yo ma wageng'o godo tuoche mondo kik landre kuom piny achiel kadhi e piny machielo. Awinjo kimulo kanyo wach mar suna. Suna ema kelo tuoni mar yellow fever, to en suna mane? Gintie wan gi kit suna mang'eny. Wan gi anopheles makelo malaria. Suna makelo yellow fever to yudo ni oyudore mana kuonde ma luongo ma kata Eastern kata area ma Guinea nego kuonde ma oria ng'enye ahinya. Ji kik wach ni seche moko ni iwacho ni oria, seche moko jomoko bende odak kuro, ok gin oria chekende modak kuonde makono. Kata kamano dona soma ne ote achiel moro kae ma janeno marwa oro no kinyi ma kawuono mar mondo mwa winja ni to jogo maneno ato wacho nang'o. Vitalis Ochieng', wuod Game Karari, wacho na mor gi twaka kendo awinjo kaka daktari lero wachno. Penjona ni sama nyathi monyuolo koso yien gi osuptal kae, wablem tend thieth to koso mar nyathi yudo yadhni. Nitie pek manyalo wacho ni min gi mane kose dhi maber, daktari duoka kanyo. Kata kamano ka winjo dholuo mondiko kanyo makare. Wacho kanyo ni koso nitiere wablem tend thieth to koso mar nyathi yudo yadhni. Nitie pek manyalo mako ngimane kose dhi bedo nang'o.
Kata kamano penjo makamano Vitalis Ochieng wood game karariwo kwa winje yo makare kinyalo ndike ane kendo. Apano penjo ni to en shida ng'ama kelo shida en thieth kose en nyathi madhi yudo chandruok. To ka indi apani chandruok okel gi thieth niwach koro onge thieth onge vaccine mimiyo nyithindo to kaponi nyithindo ok oyudo to chandruok mag tuochegi dhi landore mang'eny. Aya, ageno ni iwinjo duoko ma daktari ong'isi kanyo kotudore koda nyithindo koseyudo chanjo makamago. Kata kamano, nitiere mine moko ma ok thor tero nyithindgi e ute thieth mar mondo mi chanjo makamagi nikech yudo ni seche moko en ka ne miyo onyuol e osiptal seche moko inyalo yudo ni chanjo mar BCG ni kende ema ne omi nyathi kaluwore ni ka inyuol e osiptal mantiere kod chanjo makamano to chuno mar mondo mi nyathi chanjo makamano kapok goli kata e osiptal e kinde ma okonyori. Mine makamago giketo nyithindogi adwa ni los kodgi okinyi makawuono wadong' kod thuolo matin kende to tieko twak mar okinyi makawuono. Los kodgi kotudore koda koso tero nyathini mar mondo mi iyud chanjo ma nyathi onego bed no yudo chakre nyuol mare nyaka chop higni 5 mar ngimane. Nyithindo konyuol chalo kompyuta manyien. Kompyuta manyien king'iewo to en onge gimoro in emiketo gimoro e iye. To kaponi ok iketo gimoro e iye to ng'ama chielo nyalo biro to keto gik gi e iye ma gik moko nok idwa. Manyiso niya nitie tuoche manyalo yudo nyathi ma kaponi nyathi onyuol manyien to tuoche manyalo biro to yudo ka nyathi karoteke mag del kolosore to nyalo hinyo nyathini. Koro kaponi ong'isi ni tuo mar TB onego bed ni yudo chanjo odiochieng' mokwongo kata nyaka ndalo 5 to ber kiluwo yorno niwach kaponi nyathini ok oyude to kose moko yude to chieng' ma nyathini yudo tuo ni niwach ng'eni nyithindo kosewe kanyo to dhi tugo to gik moko mang'eny magitimo manyalo kelo nigi tuoche mopogore opogore. Nyithindo gi onego bed ni bedo gi roteke mag del chutho e dendgi ma kaponi tuoche gi obiro to konyogi kendo geng'o negi mondo kik giyud tuoche gi. Kuom nyithindo manyiri mani higni 10 nyaka higni 13 onego bed ni chuogi human papilloma virus HPV vaccine ma geng'o negi tuo mageng'o tuo kansa. HPV ni en virus manyalo kelo tuo kansa mar cervix. Koro seche ma ochuoi vaccine mar HPV ni to odhi miyo kaponi yudo kutegi to ok gibed motegno ahinya manyalo kelo ni kansa mag cervix. Koro mine bonego bed ni ng'iyo ni nyithindgi manyiri oter kosechopo higni 10 niwach ji mang'eny wigi wilga giwacho ni nyathini osebedo ng'ama duong'. Onego bed ni terogi mondo chuogi HPV vaccine ni. Manyaka sani bendi wacho ni HPV vaccine en achiel kuom vaccines ma kochakore dweche mantiere sani nyalo mana last kind dweche 3 kod dweche 6 mabiro. Gin bende wabo bedo kod nok magie pacho kae. To mano koro ng'ini en midhiero maduong' niwach wasechako gimoro to koro waomo ka gimwa kethe. Koro serikal bonego bed ni ng'iyo matut ni nitie gik moko monego gimiyo priority niwach health ka en docket maduong' sana monego bed ni wachung' motegno godo. To kaponi wabedo gi midhiero mar koso vaccines to vaccines ting'eni geng'o tuo wacho ni geng'o tuo ber moloyo thiedho. Seche ma koro ok wageng'e ni to koro thieth dhi bedo matek moloyo niwach joma dhi hinyore to gin joma ni piny kachacha. Joma ni malo manigi mwandu maber to nyalo dhi osiptal madongo dongo. To joma ni piny kachacha ema dhi hinyore seche ma koro kogeng' tuochegi. Aneno ka ote machielo kae bende wacho kae ni Fred Orangi wacho ni niko ndani ya show kutoka Nakuru wacho no moso mano jonyuolge kaachiel kod joma moko ma bende oneno kinyi makawuono. Kata kamano penjo moro bende aneno kae janeno wa moro kae ok wacho nyinge openjo ni kaponono ni antiere kod nyathi mayom to nyathino e kinde modhi oko to aneno ka oko mare bedo chalo marep onyalo wacho ni kanyo ni nyathi matin bende ber kadiewe kinde ma pod otin kose en kaluore koda nok mar chanjo ma seche moko nyathino okomi to be nitiere chanjo mimiyo nyithindo mano manyalo konyo e geng'o diep mag nyithindo manyalo bedo kata nyalo tumuoch. Wan gi rotavirus rotavirus wang'eni en tuo makelo diep mang'eny kabisa kuom nyithindo to nitie chanjo mimiyogi
ndalo ma pod giyom. Kochakore jumbe auchiel kata jumbe auchiel nyaka idhi auchiel 10 kaso seche moko inyalo mede kata inyalo wede riyo kamano romo. Oko mar nyathi generally en rep grep. Nyathi ok cham kuon. To ndalo ignene dweche auchiel onego bedni imiyo mana nyathi chak mar thuno. Mangiso ni mana kapo ni nitie contraindication moro lakini onego bedni imiyo nyathi kuom dweche auchiel. Koro oko mar nyathi wa expect ni mondo bed mar rep to ndalo monyuole tuyudo ka en ralum. Seche ma koro medo dhoth kama to dhi olokore obedo maratong'. Koro kapo ni iyudo ka chuno rep sani ok wanyal ng'eno wacho ni en diep kata rep lakini wacho ni en rep. Ma oko mar nyathi mayom onego bedni bedo mar rep kawaida. Ano kwadong kod dak adek kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Wachni mogik Dr. Jerry kwatieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod nok mar chanjo kata nok mar yedhe chanjo pacho ka wanyalo wacho ni en gino marach ahinya ka sani koro nyithindo matindo kaachiel kod mine mapek kale midhiero kalure kod nok mar chanjo mantiere pacho kae. Kata obedo ni sirikal osingo ni kochakore dwe mar auchiel to chanjo moko biro bedo ka bire pacho kae. Ji nyalo bedo kod geno kata kamano wang'eni mano to biro bedo kosekelo ajema ne nyithindo matindo ma seche moko onego bedni yudo BCG e kind thuolo mar ndalo 5 mokwongo mag ngimagi kaachiel kod chanjo mamoko. Wawuok mabor ndalo mane pod watindo ne wan gi program mang'eny mar yudo vaccines kata mar geng'o tuochegi. To gigi osebedo ka progress maber nyaka kawuono mwachopo sani. Wanyalo wacho ni nitie tuoche mwasegeng'o mang'eny kaka polio gere mago wanyalo wacho ni nwabedo successful. To ok onego bedni wuoth mwasenwano wachakono wachak wadoke chien. Niwach kapo ni wanyalo bedo ni koro sani wanyalo wuoyo ni waonge yath mar vaccines. To mano nyiso ni nitie gima rach madhi mbele to nitie ng'ama ok pang wach ma onego bedni ng'iyo maler ni to midhiero ni kan wachopo nade to kodhni ogowa nade. Ting'eni ma wachalo ng'ama waneno koth to ok wating' mabul. Koro onego bedni wang'iyo matut ni to gini wadhi geng'e marom nade. To nyaka sani kuma wachopeni onego bedni koro waweyo dependency mag yedhegi kao oko. Onego bedni waseloso yore kata wasepango kaka onego bedni waloso gigi Kenya waka mondo kik wadepend from jok maoko gi. No joma oko gi ema seche moko nyalo timowa kama. Unyalo neno ndalo moko ne wakoso yedhe mag ARVs. To ne wakoso yedhe gi niwach wadepend kuom joma oko. To gine ging'isowa ni ka ok utim kama to ok wamiu. Inano kamano en onego bedni obedo red flag. Mangisowa ni gigi onego bedni waloso thurwa ka. Nyaka sani kuma noae ndalo mane wachako kelo wach vaccine nyaka sani onego bedni koro waloso magwa. To kata ka kamano serikal onego owuog matek kendo ng'i gini kaka emergency. Niwach seche ma koro ok wageng'o tuo to nyithindo dhi hinyore. To joma dhi hinyore wadhi bedo gi ng'ol mang'eny kuom kae tuo polio to wadhi bedo gi tho mang'eny mag nyithindo. To mine kata mana wuon nyithindo mani pacho mani dala ng'iuru matek mondo kik we moko dhi osiptal mondo nyithindo oyud chanjo kapo ni chanjo nitie. Erokamano ahinya Dr. Jerry Okello kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi wabede twak kotudore kod nok yedhe chanjo e pacho kae. Ageno ni Nyaka Ramogi Ajwang' oyudo ler matut kotudore kod chanjo mopogore opogore monego bed ni miyo nyithindo. To ageno ni sirikal biro kedo matek maneno ni nok mar chanjo orume pacho kae. Okel chanjo ma nyithindo dwaro kochakore chanjo mimiyo nyathi e kinde minyuole nyaka chanjo mimiyo nyithindo ka gichopo higni 5 mar mondo mi jogo manyuol sani nyithindo mabiri wacho ni nyithindo e the future generation gibed future generation ma gintiere kod ngima makare ok ni ngima gi bedo mokethore kalure kod nok mar chanjo mane ok nyal migi e kinde mane gitindo. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak maromo kuongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo to chenro mabiro en ng'ejo thumbewa. Kik idhi mabor.
Skiza chapa, ushinde, ushinde. Majina naitwa Catherine Mtindi. Ukitaka kushiriki una dial *487*3#. Nilicheza hii mchezo Skiza chapa, na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Skiza chapa, ushinde, ushinde.